thiedho ji mang'eny. Ma atimo ne ji counseling, ji mopogore opogore, setimo ne ji counseling mang'eny ahinya. Kaka iwinja nyisi. Yes. Ng'ato nyalo biro ka to kaka ng'at manokendo nyako motimo godo arus. Ma jaoda. To nowe ni samoro gine ne nyathino en ogira miti. Yeah. Koro ing'eni kane gidhi e honeymoon, oyudo ka koro en esophagus. Yani ogirimiti mare. Noparo ni samoro en very conducive. To dhi obedo mopogore oyudo ka ogirimiti mare is very common. Konywa. Koro imadwa ni koro shida maru ni unyalo nyisa mondo ng'ani. Shida mineno nyako. Madam yana wuoyo kodi. Wuo gi daktari mondo ng'i kaka nyalo konyowa. En ang'o ma marach kindu? Daktari bwanani en jaoda. Osebedo kotuore. Otuo koro an gima aneno na aweye. Nikech aneno ka jabet gi ng'ama tuo. Tuo neno ateno mekany. En tuo mane? Mar Abuba. En tuo mar Abuba. Jatelo ni yudo Abuba higa mane? Daktari. Abuba miwinjo nyako ni wacho. Onge kama wasadhiye moyudo ni tuo ni mar Abuba ne an go. To kaw weche ji kis eludu hot le ouso matunda. Samo ouso matunda ni otinya duwe kata saa 8 otieno. Kuro sama yudo Abuba ni en saa 8 ni onge ng'ama bende Abuba apana Abuba kiyudo to nyaka yude mana giwadu kaka en. Mabende samo pok ong'eyo pok confirm ni pok confirm na Abuba ni an ga Abuba ni en oketo le weche ji ni kia ng'ato biro kanyo man ga Abuba e ot kanyo samene matunda samuso matunda ni ng'ato ni ga Abuba. Okay. Ni ng'ama biro ira no ni mama no bendo siepne ni mama no ni nitie ga Abuba koro miyo chuori koro keto le weche ji nyis daktari wach momore ya Yes. Jirani. Yes. Jirani weche jirani to nyakielewa. Nikech jirani to nitie gik manyalo wacho. Yes. Mondo misa moro kata oketu. Kwanza ng'eni jirani ok bibiro ni kia ni en gi malaria, ni kia ni en gi typhoid. Kia nang'o biro gi weche mag Abuba. Nikech Abuba en tuo ma komako ng'ato. To thir ng'ano nyalo wuok oko malal ma ng'ano dere makata matho. Mana sapa. Na to kata de gik mineni kitu giwichi. Ukipa mwana don't care. Kwani bedo kudikonya kana. Matunda moko dwa na usi to onge gimoko nyalo. Koro gima dani mondo mi anyisi kijana. Yes, daktari. Itero ga pesa. Pesa kelo. To gima nomiyo kora stop pesa. Pesa tero. Ni stop now. Na stop. Daktari kata kain. Dhako uso matunda. Duogo saboro. Saboro tieno. To matunda bende nuwugo kije. Iwinjo, iwacho ni nyingi Ayuno. Nitie gik moko moseketho ute mang'eny. Iwinjo. Kane uchako manukendoru mokwongo, churi ne timo gik. Bende nokoso golo pesa. Kata mar chiemo, kata mar ang'o. Nokokosi. To sani koro 8 years, uwacho ni 8 years down the line, kaka kanyakla. But koro, the first 3-4 years kama usebedo ka un maber, eka ne yudo tich mar uso matunda ni. To sami use ndara, iuso nyaka samarach. Dong mana dier. Samarach nade? Dong wacho ni uso nyaka saa 8 otieno. To kwani nitie sama ber miuse ni matunda, watundo kiuso saa asaya? Saa 8 otieno ema uwuoye. Otieno en ang'o ma ji timo? Otieno. Nairobi ka ji ok nind ga. Weri wach ma Nairobi. Iuso nyaka Pinyru. Koro matieni ni uso matunda nyaka Pinyru. Ok nyaka Pinyru, nyaka saa 8 nodok e ot. Nyaka saa. Nikech pesa momiyo ok rom. Koro idok go saa 8 otieno. Sama idok ot saa 8 ni, iyudo ka chuori onindo. Onge seneno. Eno ni kom. Eno ni sama chuori oseneno saa 8, in koke dok ot. Dendi bende ng'ich ti. Bende paro ni ng'ato nyalo bedo gi paro moro mar focus. Aonge paro nikech aseuso aol.
Umatini. Mokwongo an nyaka nonyisa no tuo an to kadriura kode piem. En nyisi koso mon mag plot. Osiepene ma en ko mong'e kuma giwuothoga, kuma giromoga. Siepe go dware. Koro gima dwa ni mondo siepe na manyise gi bende machuo. Gima dwa ni mondo mi anyisu ni ok anyal kawo pesa u nubiro mondo mi atimnu counseling kamano to ka advice. Yeah. Iwinjo maber. Konya daktari. Gima dwa ni mondo mi itim. Yes. Madam, nitiere ngodha moro. Iwinjo ma auso ka. Asekonyo ji mang'eny sana. That ngodha. Iwinjo en mar kichungi. Gi daktari. Ma ando kanya nyiewo, konyiewo to sawa. Ando kanya golo pesa na nyiewo. In winji ayie kata migo nono. Emiya nono nadi to en gima uso. Kata kopo iwinja en gima kata kopo ni ang'e rwako to kata mana ndara kuma iwinji idhi use saboro no ok ubi uso kuno. Ngodha no biro gidi miwuok mana gi ng'wech donj kata odi sa ariyo. Koro in short itamo wacho ni kora we uso kora adhi ot ngodhe madhi goli. Ngodhe no biro goli e ginene wach mar ano ka bi gocho ngodha no ma daktari mino. Ema dani mondo nie. Kena ni miya ngodha magola e ndara. Sade ngodho sagoli. En special ngodha. To in bende nitie gima nyaka gana. Koro mano counseling mwabire. Mane counseling mwabire. Counseling ni dhi konyi madam. Makopo ni samoro nayo ni gima timo ni en gima udedi. Tiwiri go dawe. Inyalo kama ngodha kusaka kamano. Manos dako. Pesa mar nyiewo ngodha to ingo. Mimi ama chamo to onge. Don't. Ngodha dhigo. Iwin ineno yath ni madam. Rani mondo iregi. Idhi go ot. Mami nono. Yes, daktari. Direge yath ni. Yeah. Ikete ti itoe kama tirege. Kiserego. Tiluokori go. Tiwiche boobs. You put them on the ground. Kuru kata kiuso kata. Iparo mana chweni, where's my Pelele? Where's my daktari tani konyo. Where's my Pelele? Where's my apelo? Okay, nyalo gonja wach ma daktari konyo. Where are you babes? Iwinjo. To gini, demi eneno gima dwani mondo mi tim. Gima timo ki en mana mondo mi okonyo odu. Ode ma ya deni kasemiyo kisodo sakethore 2 weeks. Yeah. Mama ne dhi nyuol. Odhi makoe. Mama ne gech dang dier barabara. Okonya dhi dudu go saboro.